Bas, opak ruoth. Ruoth opak kendo. Yes, an gi weche mathi. Ada wuoyo gi wanadada. Jo wanadada muneno kar ka gi joma longo seriously. Awapamne uru wanadete. Daka winj kupamo motegno isi. Bunge gani wanadada gi gin jok moko mino gima gisei. Ok gimin gima gisei, en gin giwuowu abal. Ok gimin gima gisei. Ne winjo ka samori sero kata yuori moro. Inyisa ni semeji. Okazimana ni odongo. Stop it. Temane ni stop wa. Temane ni stop no nyisi ni stop it. Ni minduoro wi ni yuori nyisi ni stop it, stop. Stop it no tiene ni dhi nyime. Hey. Yes, aneno ng'ato kacha yawa ndugu. Owadwa mokulu wiye piny morwako kitenge. Wuod wuora nyini chalna gi ng'ama ng'eyo. Ba chunga ne matin. Chunga matin wuod wuora. Ya. Nyini chalna ng'ama ng'eyo ba. Omera nyin moro chanda lo moro dala. Akia ni bedir na go koso. Dogi bedo ero kamano wuod wuora. Ko kamine ni taga lo ni tanya thikich maonge minwa taonge kata wuonwa. Ose chanda lo makia na timra nade. Itaga kia wang ka wang. Because I'm a total ginene. Ofan. Okamorgi watch no. When nyero to this is a dead serious matter. Ya watu ngebe mane walo ni dead serious. Ba sadu ya dokum joma pokati uragi wanadada. Jo wanadete. Watch ni fuana uru no sana. Ilungu no sana jagero sana muami. Ni pastor lungo gine no sana no muami kagima Yesu ene moloya. But wangi moro batheka. Yesu dogo duk. Yesu John. Lakini no wacho no biro kaka jakuo. Koro kung'eyo. Koro podan mana kuom mwanadada kacha. Omera mwanadada ka koro muocho sasu wiye. Otwo mana ni okachaka chaki. Ng'ama nokela muchwog nyaka wer. Ng'ama nokela nyagi ng'onga. Ng'ama nokela nyagi ng'onga. Iwinjo nyagi ng'onga. Nyagi ng'onga gimi winji chako no kibitieko. Miya nyagi ng'onga dweche kama lweta chandore ni. Ngibuna kuma lweta chandore ni. Kama lweta thagore ni madi. Ibiro yudo nyagi ng'onga ka koro chur gi misigo nyagi ng'ongo yieng' chuth. Nyagi ng'onga ndeso iwacho gi chunyi to nyagi ng'onga manoko chake. Nyagi ng'onga bang' mano kokodwa pango nyithindo staircase dongo with the staircase moro ka. Madonge kosa wacho marach yawa ung'wonna. Lakini adieri to suma adieri kuon bele luongo na adieri ng'onga adieri di ng'iny mana paka adieri. Ji oko eri lakini longo adieri inti ber to. Ose koni okochake to monwa mopango nyithindo ma yawa. Aduogo iri joma chuo usenyiero joma nyiri ahinya. Chuo makoro neno koro nut kama koro nginogi. Ng'ama di chuo many pesa ni. Nuona ni many pesa ni. Kionge gi pesa mero chai. Isiko mane mama ni chingwa poko gigirungu. No chai oko chai ionge. Dakuwach gino motegno. Ionge pesa. Idhi wuoth ka oche ti iwinjo ka koro ng'ama ni pesa ipako. Ni muneno chungkani ma wuon parwa. Muneno chungka muteno bathani ma wuon nyithinda. Makata ka kuru nena pichni ka kukuwara ni war. Ma ichwora. Ionge pesa ba. Jaodi wacho ni ma ng'ama dakgo. Oluongi ni ng'ama dakgo iwone jakwathe dala no. Dong apenyi ni ya. Dala ma ine di chuo chang luongi ni ng'ama dakgo iwone nyathi kiche dala ni. No kagimo siemo ni nyathi mora dakgo ka. Ma ng'ama dakgo. Nyithindo bo chai ma kata yiso ni daku gomne chuor ng'ane kom. Nyathi kuong tengore ma. Dong na nyise no ng'iew na buk to dagi. An muketo gi wuora. Koro dichuo many pesa.
Katieko to kora tieko gi waduto te. Wach ni piny agonda. Nuona ni piny agonda. Piny muneno ni gondore. Useneno ng'at moro ma en osiko mana ni an kapod en kijana. An nyako man gi nyathi ok anyakaw. Nyako mosenyuolo kakao. Osungore. Sani okaw dhako man gi nyithindo kendo pako ni ya nyithinda go to longo kaka maduong' no okaka rieko nandi nyithindi longo nyithindi to in mani koni dhako man gi nyathi ok kaw dong ni wacho ni dhako man gi nyathi ok kaw kawuoni pako ni nyithindi longo iyudo nyithinda 4 set in itiyo matich mathis ngeso mar 5 kaso kawuono tipako ni nyithinda go to longo kaka mathis no to kaka rieko na tete rieko ni mane we tugo gi ji koro ng'ama di chote mango uchacha kulundeng mano dong ne wate kalo joma nade ne jogi ok ni serious omera joka tieko ya wuora gini mit na nitwe ko nade manga manade one more mano mo maduong odwaro mo mane abo kelo mono piny agonda atieko piny agonda dong nitie nang'o bas atieko wachna kendo ni piny agonda rekodi omera. Oh, it's all right. Thank you very much. God bless you. Nyasaye ogwedhi kendo konyalo chwadie kata triplets. Uchumi to tek gomba triplets. Wagono sana erokamano ruoth jang'wono. Ineno ka nanindo kech nyoro pok achiemo. Itimo ng'wono Yesu ber manade. Ululeson to bine Yesu. Oh, $1 dollar. Madong president ma US cha. To kare robonde gi dhiga mabor. Omere miya we gini bwana an koro kise $1 what can I say?